mane lweta kopogore kod kinde mokalo ma samoro nyalo manyo kirowo moro mabol ni gi michaki med machielo. Chal mar uchumi mar piny Kenya ni kama chalo nade? E kinde ni lendo manyocho gol e romo mar duol mar buch jotend migepe manotimore Kakamega e limbe mar jatend piny Kenya kuno ne ong'ado ni mondo nywand kanyachiel moko kuom bede migepe mag sirikal. Sirikal ne owacho ni onge jatich moro amora mar sirikal mabiro wito tije e nywando bede migepegi. Penjo en ni ma be en adier bende dhi nyalore sirikal kao jogi te mar wakgi e kambi kata e bad migawo ma okoni kore dhi los achiel mondo mokwongo otiek wach mar ni bede migepe mopogore timo tich machal. Nyakora Mogi, piny owacho kinde ka kinde mar budget ywak bet ni gima muonyo omenda mathoth obed piny owacho mamalo kata piny owacho mag counties en gimiluongo ni recurrent expenditure ahinya to samoro giduogi dole ma iwinj ka giwacho kizungu moro ni wage bill, nyiso ni gin chudo madhi e osara. Recurrent expenditure gin tije mag omenda manuore higa ka higa ma ok lokre, ma oting'o chudo mag osara, loso nyamburko kata olo mauta nyamburko mag piny owacho mag dhi gode tije, ng'iyo ni apisi obedo kod mwandu madwarore e kinde ma tije sirikal idwa nochop ne jopiny kod mamoko. Penjo en ni uchumi mar piny Kenya chalo nade? Nonro mar Moody's nokoni piny Kenya orieka makare. Jogo magin weg riwruok mar weg kembe mandiko ji e tije maluongo ni FKE to ne koni nyaka gi sani kembe michiegni 50 oseloro. Nang'o? Nikech piny tek. Sama kembe 50 oloro, nyiso ni kwan mag joma nondiki tije kembe go nyaka bed ni koro gin gionge tije kata gimanyo tije kamachielo. Thuth ni nitiere Nyakora Mogi, kinda mabende kwan mag joma onge tije pacho ka bende koni nitiere mala ahinya to gin joma tindo kata rawere. Kenya ochung' kanye weche mag uchumi, mane momiyo an ka kod Zaki Masiro, CPA jalonye weche mag uchumi kaachiel kod weche mag osuru, mondo ong'iswa ni to piny chalo nade. Happy New Year, iluong Zaki Masiro. Happy New Year, George. Machiegni ahinya duol, aparo ni ka koro wagoye mbaka, mae mawa, in kama ineno ni ang'eya ni mae mach, mae duol. Mae Magenga. Mae Magenga, koro inyalo dhiro sikino gi tiendi, to machwakore achwaka. Machiegni ahinya e duol ma kawuono. Ero kawado. Yes. Mana ni Magenga, kaka wang'eyo ni ubed ni gweno moro bende nitie. Mibule wiye kanyo. Mano koro Miluma ma 2025 CPA to koro. To koro uchumi rach. Kako uchumi chalo ni? Gweno ok yudre. Okay. Gweno no ok yudre. Okay. To wabro neno gimomiyo ok yudre. Konyalo yudre be wabro ng'eyo. Konyalo yudre. To kiyudo ng'ama nyalo kele bende kik iwe moko kele. Kamano. Erokamano. Machiegni ahinya mos Nyakora Mogi jwang' mondo wang'e ni to uchumi mar piny Kenya chalo nade ka wang'iyo moko kuom ripode mosegol sani gi chal ma japiny owuon en bende samoro diponi okale ripode osegol ahinya kaka higa ni dhi bet, jomoko bende osebedo ka ni kod ripode mopogore kaluwore kod kaka chal Kenya en e yore mag uchumi. Nyakora Mogi ajwang' amosu uno imre uru gi sani koro wabro twak kaka jalony owacho, jafwambo osewachonu reports osewuok mang'eny. To ripodegi ok wanya wacho ni giricho, to ok wanya wacho ni giriambo. Ti kuonde ma giwacho adier, kuonde moko be nitie moko wabro yiego, to ok ahinya. Awinjo kiwacho, akia ni dwa ni wachak gi mane. Wadachaka chaka gi ripode ma bende wacho ni piny Kenya dhi maber, nikech kanyo e kama weche nitie. Ripod Moody's nokoni piny Kenya dhi maber, kendo ka ging'iye en ni e kinde mabiro, nikech nyiso ni piny Kenya korieka maber, e kinde mabiro ne onyalo bedo maber moloyo. To gipogore matin kod ripot manogol kod mar riwruoge joma ndiko ji e tije pacho ka, miluongo ni Federation of Kenya Employers. Ma bende ne koni gik moko tek nikech kembe moko duono. Giloro dhoutgi kendo joma ne oyiengo ngimagi e kembego dong' maonge kod gima ginyacho e lwetgi. Gin ripode ariyo mopogore. Penjo ji nyalo penjo ni to mane ma koro wacho adieri hie kuom gima piny Kenya en? Koro George, yes, kwa chako Federation of Kenyan Employers tino ni duol no mochung' ni jogo man gi duol ma kedo ne jogo mondiki. Ne gigolo ripodgi. Ripodegi duto king'iyo mar Federation of Kenya Employers ok gin gik mochakre kawuono. Tino ni is a long term what? Observation. Tendo en gimo osebedo king'iyo
kata ndalo mang'eny ma kata higa gi bathe. To sana sana kiwinjo ka giywak ne sirikal masani. Ok ne sirikal manodonjo kawuono kata nyoro. Shindani it is a long term observation and gimo setim kuom muda matimre nade malach. King'iyo mar Moody's mare en current. To iboyudo ni Moody's sama gitimo nonro margi en short term. Tinani en gima kata wanyalo chiwo kiny to wayudo kotimre nade ochako lokore. Koro mano pogruok manyaka wang'e ni gigi pimo gik matimre e Uganda wa kata matimre uchumi wa. Lakini nitie mosebet katimore kuom muda malach, to nitie moro machiwo report mar gik mosetimre e muda machiek. Sana sana Moody nyedo komiyowa report moro July last year. Abro chako gi Federation of Kenyan Employers, then adonje Moody's. Federation of Kenyan Employers giywak to gik magiwacho go gin adieri. Momiyo wacho ni moko nitie mwabro yiego to moko bende nitie makata kwa yiego to wabro chiwo sababu momiyo gik otimre. Federation of Kenyan Employers nyo wacho ni kagi ng'iyo to giyudo ka jokanyo mag-gi. Adwa ni underline kata mark kanyo gi kalam ni jokanyo mag-gi. Ok ji duto jokanyo mag-gi, lakini jokanyo mag-gi. Tino ni jogo mondikore kodgi magikedo negi katin 5,000 mosetimre nade mosebet nosewe tich nyaka sani. Jogi owe tich nang'o? Nyalo bedo ni ng'ato samoro mimiye okorome, ma samoro mimiyi ni rumo mane ndara. Koro wacho ni afadhali atimra nade abed gi nyithinda kata adhi dala adhi atimo ang'owa adhi e puodho. Nitie kes kabilago. To nitie mamimiyi ing'ade zaidi okoromo, lakini timri nade iendelea tu. To gikone bende nyakibi timri nade nyakibi yor. To nitie moro ma wuon tich ema neno pek. Undiki to giming'ado kuomi otimre nade ng'eny. Kata osigo mimiyo wuon tich ni malo. Osigo gi gin mage. King'iyo our tax policies gi sani kata chikewe mag usuru mantie sani, ni neno ka chik mar usuru mar 2023-2024 nomedo bands mag tax brackets mag usuru. Mantie jok kane iyudo more than from 500,000 ni charge 32.5%. To kane yudo 800 and above to over 37% mi charge yuto miyudo tikawo titero ne ang'owa tero ne sirikal. Tinane sama ing'adi komedi usuru e wi gima ne yudo ang'o matimre odok piny. Gima yudo timre nade dok piny. Kosedok piny ka sirikal to medo gima gikawo kuomi, to gima omedi in kama ondikie cha to onge. Kata sirikal gin giwegi gisemedo ji pesa didi wang'i kanyo gin giwegi. Government is one of the highest employer, like enema ondiko ji mang'eny mogik moloyo ng'ata Kenya ka. Ai kore luwo gi other private sectors. Gidhi to gimedo ang'owa gimedo usuru. To ng'amo medo usuru ire ni to kotime nade okomede pesa. Ng'ani pok ihinye isehinye. Nikech report jo Federation of Kenyan Employers nyo wacho ni koweyo kata ni ji oweyo tich, lakini nitie ng'ur, nitie social distress moro, nitie stress moro ma ng'ato dhi bedogo kata chiedhe nade ma ng'ato dhi bedogo nikech gimoyudo chakoro ok timre nade ok konye. Nikech ng'at monego bed ni konyi omedo gima okawo kuomi, lakini gima iti tero dala to kotimre nade ok omedi. Nikech adieri onego bed ni kwa medo usuru beyond gima koro nitie. Kata gima ne nitie 2022 and below nonego wamedi jotich bende ang'owa osara. Jotich no komedo osara mogol bendo gol. Mano kela chiedh nade gi stress masani. Koro giwacho ni jatich nyalo bet no dhi tich lakini stress bendo timre nade ni malo. To wuon tich bendo medo sigo ka. Housing levy
nyi neno kanyo. Ka 1.5 wuok yo sacha, to 1.5 wuok kuom wuon ang'o? Wuon tich. Sami medo wuon tich osigo, nitie gik manyalo timre. Nikech iwacho ni kikawo, it is on gross salary. Donge? Kikawo, kichula siling 50,000, wawach kamano. Mano pesa te miyudo mawinjo bed ni mondiki e otas. Mondiki e otas. Yes, mano winjoru godo ni an to biro chula siling 50,000. To kata kowe mano. Ing'eni nitie gima iluongo ni basic salary. Tiende ni mwinjru ni mae osara mayudo. Ti wiye kanyo nitie allowance. Tiende ni malang'. Yes. Malang' moko be nitie mimedi e wiye kanyo. Koro en basic gima uwinjru e cha, pesa monego bed ni chudi cha, malang' momedi e wiye bende imede e wiye kacha to timruok nade. Ikawo usuru kuomgi dichiel. Tiende ni riwogi kode kikawo ang'owa, ikawo usuru. To mae wuon tich onego bed ni chulo 1.5%. Tiende ni atamalo 1.5 to gimiyo KRA. KRA is the agent machoko pesa. Ma sirikal tiyogo mondo otimre nade? Ochok pesa ni. Aya 1.5 bende ikawe osach ng'ani timiyo ang'owa? Sirikal. Mano en 3%. Moriwo ji ariyogi. Wuon tich ng'iyo ni kondiki to in imede baden. Ang'o mabiro timo? Number 1, obiro duoko namba mar jotich piny. George. Tiwinjo ka Federation of Kenyan Employers wacho nang'o? Ni ji otimre nade? Oseriembi nikech employers be koro yudo ang'owa? Osigo. We are shifting tax burden to them. Tiende ni waduoko negi osigo moro mondo gine mondo giting'. Nikech makosa kata gimomiyo ikawe nikech nindiko ng'ane tachulo ng'ane. Koro ng'ane nduso mare tibende ma ng'ane onduse wiye mare be nyaka itimri nade? Nyaka induse. Tiende ni onyalo duoko namba piny. Gimomiyo duoko namba piny en ang'o? Mondo gimonego bed ni otero ne KRA cha bende otimre nade? Odok piny. Tax burden mare mondo otimre nade? Odok piny. Kata nyalo bet ni obro wacho ni an nachulou kama to koro kanyal timre nade? Okanyal chulou. Koro kana chuli 50,000 to an gina bro duoko piny ma gima nyalo en mana 30,000. Tiende nang'o? Kanyo bende oduoko sike piny. Nikech kano chuli 50,000, 1.5% of 50,000 ok romre gi 1.5% mar 30,000. Kineno timang'o? Obende oduoko sike piny mondo endelea gang'owa go sache. Otherwise ko weya 50,000 kucha to be ok odhi timo ang'owa? Ok odhi timo ohala. To gimar adek malit mogik. Ibro yudo ni kamano timore. To ginyalo amua ni wan to koro watimo ang'owa? Waloro kambi. Winjo George, nikech koro ok ginyal. Samoro namba magin go chal. Samoro you have an expert. Ting'e ni job market bende nigi standards. To job market ka nigi standards, wawachi ni koro in kata mana construction firm te ndiko engineer moro. Manyoshi chulo kata mana 100,000, 100,000, 400,000. To kore neno ni sirikal otimre nade? Omedo gi. To in gi quite a number of engineers. In gi engineers kod jok moko mantie kada moro mopogre michulo pesa mamalo mang'eny. To jogi kiriembo gi e tich, tibe tiji ok dhi timre nade? Ok dhi timore. To chul bende ok inyal timri nade? Ok inyal chulogi. To kibro buogri ni jwa chule, nyiche chule ga 500,000 to koro nyise ni bwana, piny racha do chule 100,000. Standard ma oko kacha wacho nang'o? Ibendi bro luor. Koro gimi bro timo, the only option midongo en ni gino midongo en ni we kora mno kura lor kambini. Kambini kiloro. Ang'o matimre? Samoro ng'ani chunye pod ni ohala. Odhi go machiemo. Obro ng'iyo ni to kaloro kambini. Ang'o ne monego bed natimo? Adwa ng'iyare kaka piny Uganda chalo. Adwa ng'iyare kaka piny Tanzania chalo. Adwa ng'iyo kaka Rwanda chalo. To buogre, to kawo gike, to dhi chako ngima manyien kucha. Ang'o motimre ni uchumi ma Kenya? 1, ng'ani noduoko namba jotich piny. Tiende ni koduoko namba jotich piny in kaka sirikal, nikech uchumi adieri ok wawach ni chulo osuru rach. Mano be gima wayiere gi jopiny ni chulo osuru ok rach. Onego bed ni chule, eka rita kwe bende nitie, eka stima bende nitie, eka ndara bende nitie. Gigo duto kata hospital bende timre nade? Endelea, thieth dhi mbele.
koro osuru to nyaka wachul. En mano wachul yore mane. But nitie ji adi mohinyre e timbe machalo kamagi. Sirikal en owuon ohinyre to kong'eno ohinyre. Ang'o miyo sirikal ohinyre? Gima ne yudoga pile cha. Either odok piny kata onge. Nikech amiyi example ni kanyocha imiyi 50,000 to nyocha iyudo pay as you earn. Tiende ni malang' ming'ado, osuru ming'ado, pesa ni mitimri nade? Michuli. Sirikal kawi dwe ka dwe. Mabai tarik 9 onego bed ni isemiyo sirikal pesano. Ka ng'acho duoko namba piny, dongo be mare mokaw dhi dok piny. Mano nyaka ging'e. Ka ng'ani oloro, tiende notimre nade koro? Onge. Tiende ni miyudo cha koro timre nade? Onge. Either odok piny kata otimre nade? Kata onge. Mano sirikal. Kwadok kuom japiny. Sama in oriembi, George, to nyithindo dhi skul, nyaki chieme ot ka. Samoro mama gi baba ni dala. Dependents be nitie kata nyithi weteni kata jok moko kata mane gweng'u ma bende ng'iyo wang'i. Jogi dhi kanye? Gibende gidhi bet gang'owa? Gachiedh nade? To therefore, how does the economy grow? Ere kaka uchumi dongo? Uchumi biro dongo ni an awuon. Kantie mane chula, to kosemiyago mara mayude bank, oseng'ade osemi sirikal mare abe dong' gi mara. Ok onyiso ni mano e giko mar chulo osuru. Pod idhi chulo osuru. Kaka idhi chulo osuru, ibiro ng'iewo mafuta. Osuru man kanyo en value added tax. Waluonge ni consumption tax. Donge. Bende kidhi nyiewo mafuta bende odhi ong'ado osuru kanyo. Sama ichudo cha, in ok ing'e ni chulo osuru. Pesa michulo no, osuru ni e iye kanyo. Idhi e supermarket, inyiewo mwandu ni moro midwa dhi tiyo go e ot. Osuru ni e wiye kanyo. Ma bende pod itimri nade? Ichulo. Pok to ogik. To, mane kaka uchumi dongo nikech kan go, tanyalo tero kacha, to ng'acha bende kasemiye, nikech ka ng'omiyo Sara George, nyithindi dhi skul. Tena ne headmaster ba skul cha be koro nyaka timruok nade? Obende biro chule. Lakini ka ina parent, to ko chuli kata no riembi tich, to nyathini ni kacha to pok ichulo school fees. Ang'o matimre? Sana the private academies. Japuonj no onge ang'owa? Osara. Ka japuonj onge osara, landlord mare modak e ode dhi yudo rent? Ok odhi yudo. Koro nyalo yudo ni kamoro nyalo chot, to kochot to chot gi dhano buora ka gidhi ang'owa? Ka giridre gidonjo e aora piny. Kaka pimoni no. Koro mage gik ma Federation of Kenyan Employers timre nade? Wacho. Ere miriambo kanyo? Miriambo onge. To ne giwacho gima muhimu. Maparo nasewacho ga ka mara mingi to pod wabiro nwaya ka sirikal nyalo winjo mondo timre nade? Uwinji. Nitie gima iluongo ni formal sector gi informal sector. Formal sector en bad piny kata wawache ni bad uchumi kata sector mar uchumi kata bathe moro ma chenro ochan ma ji ondikre. Chalo ndikruok mag tije ofis gik machalo kamano. Kichiwo ranyisi ma ji nyalo winjo mayot. Kamano. Ondiki. Sama ondiki ni ikelo tax pin mari. Sama i-register osuru nitie oboke miluongo ni pin. Iwinjo personal identification. Yong'e mang'eny ni KRA pin. KRA mayot, pin. yes. Omiyi. Idhi tere na employer mari. Employer ni bende obende en formal nikech obedo registered gi sirikal, ma sirikal ong'e ni entie. Mo bende omiye pin mare en owuon. Bende omiye oboke mar choko ang'owa? Choko osuru. Ji ariyo gi koro iyudo ka choko osuru kuom gi yot nikech gin formal, gin andika nitie, to kendo andika nitie, chenro nitie, gin jok minyalo yudo rekod margi minyisgi ni mae osuru madwa ni timri nade? Ichula. Mano formal. Tiende ni chenro nitie, ndikruok nitie, to en gima inyalo ng'i mayudi. To nitie informal sector. Informal sector koro gin kaka koro jua kali. Achunga tadhi aloso gira moro kata an gi workshop na kamoro. Ma customers ga gina jok manyalo biro wacho ni sanduku no iloso maber, adwa nyiewe ne nyathina. En pesa di? En 10,000, en 20,000. Tik onyiewo to dhi kuma odhiye. Ng'acha kama ondikre gi sirikal malong'o bende otimre nade? Onge. Kiny bende onyalo ga wuok kanyo mochako dhi oyaw gire ni kama chielo.
kigalo ne dware tibro yudo kaka kanyo be osetimre nade osewuok kanyo ting'o nyaka jo ohanda swekra. To gimomiyo akelo pogruok e kind ji ariyogi, nitie ng'ama hinyre zaidi. En ng'ama nie formal sector. The government has used this as a low hanging fruit. Tiende niya, sirikal neno kama olemo man machiegni maginyalo timre nade, maginyalo pono sa. Nikech en gima oriere maginyalo luwo yo mayot. En gima oriere maginyalo luwo yo mayot, ginyalo mako jogo yo mayot, kata ginyalo kawo kuomwa yo mayot. To bende ng'at mondika cha osebet gi agreement gi sirikal niya, in gi tax obligation miluongo ni pay as you earn. Tiende ni ing'ade samichuli titeri. An ka an jatich tayude kosetimre nok na koseng'ade. Tiende ni sirikal neno ni mae ng'ama yot yudo. En koro kwa yude to watimre nade? Wanegi. To ng'acha en yude ok yot. Tiende niya, en ka usuru kuome ok yot nikech mokwongo ing'e nade nochule pesa di to nundikru kode kanye, en otimatima gima skill gigi ogajore. To en ng'ama nyalo pondo, en ng'ama nyalo ringo, yude ok yot. Lakini wawacho niya, idwa wacho ni jogo koro yudo pesa matin sana moloyo ng'ama ondiki ofis. Joma ondiki ofis be nitie mayudo mana pesa mok tin, lakini nikech ofis kanyo nitie kata ng'ama en gima Nyasaye opodo ne kanyo, opodo ne mana kata mana yweyo dier ot, kata tedo ne jotich chai. Bedo ni samoro ok chule kaka ichulo jok mamalo. To lakini bedo no osebet donje formal employment ma en osedonjo kama ji ondikre e yo maratiro. Nyaka time nade? Nyaka chod mare. CPA weche ng'eny Zaki. Penjo moro nitiere ka ma aparo ni bed ni wang'iye mbele matut ahinya. Juma achiel mokalo chien jatend piny nyocha nitiere Imbo mar Kenya. Duol mar jotend migepe giwacho ni winjo bed ni nywando moko kuom bede migepe mag sirikal. Singo mane sirikal ochiwo ka en ni onge ng'at mabiro wito tije. Wang' mar ochumi en gima nyalore ni koriw bede migepe mag sirikal to onge ng'ama dhi wito tich. To poni nitiere gima sirikal opando moko wacho ni tich jomoko samoro nyalo ng'isi ni un koro bedu oko matin. Ma dhi kelo ne ochumi pek mane kata yot mane e dongruok. Koro kimiya nus dakika tatiek ni gima wacho ni ai mano bende adhi fuono ni donja kaka idonje no gi rodno. Yes. Koro awacho formal and informal. Kanya tieko ka wacho niya, sirikal osetiyo gi jok mondiki marach. Koro e report cha adieri giwacho adier. Onego wane kaka informal sector bende koro bedo formalized. Sina nigi bende gibet gi chenro moro ma gibe koro ing'egi kaka gitimre nade? Kaka gitimo ohala. Mondo gibende koro gi contribute tax margi mondo jok mondiki miwacho ni formal ka gibe koro mbeknegi. Nikech onego bed ni waduto equitably wabende wachulo ang'ora, wachulo osuru waduto. Okay. Koro adhi e penjo mipenja. Iwacho ni bad migepe mang'eny. Iwacho ni koro nyaka rewgi. To kokoriwgi to moko itimruok nade? Igolo oko. Tipenjo ni nitie jok manondiki mane nitie manondiki kembnigi. Gin gidhi kanye? Sirikal to nyosingo dhogi ni onge kuma ng'ato timre nade? Ng'ama dhi wito tich. Mokwongo en miriambo kaduoki e yo maratiro. Ji dhi wito tich mang'eny. Lakini wakwongo wang'i ni objective kata dwaro maduong' mar wach ni en ang'o. Mano gima important. To kwaseneno dwaro to wabiro ng'e ni sirikal duokowa koso gin koro giloyo gwendgi giwegi. Tiende ni giriambo koso giwacho adier. One of the objectives ka ibiro yudo ni saka sa ma Kenya dhi kawo hola oko kacha. Nitie gik moko ariyo mahinyo hola ni. Yes. Mokwongo en recurrent expenditures mwatimrego nade ma wan go. Ti lero negi maber ni recurrent expenditure en gino matimre dwe ka dwe. Wachulo kawuono kendo dwe ka loko to wachulo kendo dwe ka doko to wachulo. Ma one of them en osara. Mar ariyo nyalo bedo rent. Nikech sama gigi timre
boero ni kuonde moko gitimre e utewa ma sirikal otimre nade odeso. To deso ok rach, chulo sara ok rach, ang'ono ma gigi kelo. Okay. Koro mane comparison motim tineno ni wan gi migawo machalo kama, en wachulo sara pesa machalo kama, wachulo rent pesa machalo kama, recurrent expenditures, to en yuto gima wayudo ka to maybe onge. Ki compare gima wuok gi gima donjo opogore, ma wuok ng'eny moloyo gima donjo. Tinene one of the objectives en ni nonego bed ni watim kata ni waduoko recurrent expenditures piny, costs of salaries and such like rent. Mano kanyo objective number 1. Koro miyo gigi kane duoko moko piny kata iriwogi, mano sirikal otimo maber. Ok wanyal wacho ni gitimre nade, ni gitimo marach. To samonyisi ni objective en duoko recurrent expenditures piny, to wawacho ni one of them kata moro kuomgi en ang'owa, en salaries mipenjo cha. Ang'o momiyo kendo koro giwacho ni mano to koro pod dhi bete. They set objective, to giwacho ni kendo objective no gidwa timre nade, ok gidwa achieve. Don koro CPA kodwok oriw kembegi nyiso ni budget mane dhine kambicha kata e maintenance ma gik moko kata e chulo ot mane gintiere cha, koro od cha giwuoke gibire odni, nyiso ni koro od cha ok dhi chul. Sirikal pod geto yudo osara mag joka te mondo oboost godo choko mare mar osuru mane wawacho ni pay as you earn kata osuru ming'adi same ochuli osara cha, macha pod sirikal, nikech koponi sirikal wacho ni jogi dhi dala to gidhi yudo buok e wach mar chudo ng'eto magi mag osuru, nikech jok mane owinjo bed ni miyo gi osuru ka iyudo ka koro gichuo kaka ni wacho ni gitimore nade, gidok piny. Koro yes, tigi miluongo ni comparative analysis. yes, mano kwakete gi kizungu mayot. Tiende ni ya anyisi maber ni en ni sembe ipimo gi nyamin. Nyaki ng'i ni ya objective marwa en ang'o kaka sirikal. Yes. Ang'ono mwadwa timo, ang'ono madonjo ka gini is operational, tang'ono mawuok ka gini is not operational. Yes. Kik wi wil no sara miwuoyeno. Awacho ni maber, nitie basic salary, nitie allowances ma sirikal chulo jogi. Donge ai gikone to gin maybe girito 30% mar pesa ni ema duogo negi kaka ng'owa, ema giywayo kaka osuru. Koro idwa wacho ni kik wariembu mondo un wamiu ga 70% mar gima wamiu ucha, to wan wadong' gi 30% mar gima wamiu. Mano nego bed ni wamiu. For example, tiende ni ya 30% mano pay miwacho ni sirikal timre nade, geto ne giyudo kuwuok osach ng'ani. Donge tiende ni 70% pod wa negotiate kanye mashad wawuok e chief to kanye be ma ginene housing levy do wuoke. Housing levy to koro part of pay kucha. Ibinjo pay as you earn. Shama no to koro insurance cover mari. Ibinjo kanye mashabe dwa wuoke. Lakini penjo en ya nwang'yo ne ang'o ma wuok gang'o madonjo. Kaduoki mati maler en ni gima donjo kuwuok korko osuru en 30%. 70% chatimre nade? Dong kocha dong ne ng'acha. Mano on the higher side. I'm just using that as an example. Koro sirikal tinene sirikal ok nyal yie ni pod agitimo cost reduction ne giwito atamalo 70 mondo giyud 30. Kwano no ino kwano madonjo. Koro mane itemo wacho ni mane momiyo koro sirikal dhi chuno nyaka ter jomoko dala. Jomoko dhi dala. Emo miyo ni sirikal riambo. Okay. Objective en ni mondo gitimre nade? Gikungi. Nikech awacho ni kae sa mimi wa hola ni ok miwa ga kamano ni mini chakwothe dhi. Wangi bende timruok nade? Isiem. Mamano bende ayiego. To samisiem wangi tinyisi ni nyaka reduce costs magi. Salary chulo mang'eny ahinya. Duok piny. We apinji gimoro CPA sami duoko penjo no. Sama sirikal dhigo gine mnada mar manyo kaka inyalo chok hola. Ok tigi kwan mag joma
ondiki nikech sirikal nyaka bed ni chiwo adieri makende ne ng'amo ka okume hola ni en gi nyalo mar biro duoko pesani. Yor achiel mar nyiso jogi ni gi nyalo mar duoko pesani en kaka weche mag choko mage mag osuru. Wacho ni wabro choko kama to mae mabro konyowa e chulo pesani bang' ndalo ma kama. Kopo ni sirikal ogolo jogi mobedo thenge ma okapu mare mar osuru duogo mapiny, dong nyalo bedo matek bende dhi manyo hola. Koso Mateo, ineno nang'o? George. Yes. Be ing'e ni sirikal chulo osuru? Be ing'e ni sirikal chulo osuru? Tiende niya? Yes. Kaka wawacho, ing'iyo maber ne, nitie namba manye gikawo osuru kuomgi, to nyaka gi prove the other end ni gichoko osuru moromo, yuto margi otimre nade, oromo, manyalo miyo gitimre nade, manyalo miyo gichok pesa magichul joka. Yes. To bende, emwa wacho niya, 70% cha be nyaki ne ni mano expenditure mar sirikal. To choko osuru, sirikal sama gichoke irani, dong no be ni gichulre gin giwegi. Okay. Koro, sirikal be nigi tax expenses magitimo. Every department mar sirikal, parastatal mora mora, ministry mora mora, gibende gin gi pins ma make gi. Ma gibende ka dwe romo, gichudo. Okay. Kaka koro sane 1.5%. Dong gigole kuom sirikal be tigole kuom atemiyo sirikal mwenyewe. Okay. Koro, gima watiek go kae. En niya, George. Yes. Abro guso mna mudi cha matin. Kawatieko. Federation of Kenyan Employers ni sawa. Moody's to sirikal ok ne sayo weche mag nywando gi owachonwa gima waseng'eyo. Okay. Nikech chien kanyo sirikal nyosenyiso ni inflation nyotimre nade, nyodok piny back to 3%. GDP nyo grow. Mage gik makuru gitiyo go sani mondo gimiwa rating masani. Yes. Rating masani gin sawa. To rating machon nye ginyiso wa niya, ni un koro ok unyalo yudo hola nikech koro ji nyo ng'anyo to timre nade. To pesa ma koro sirikal dhi choko onge nikech uonge finance bill. Yes. Finance bill wasebet gimoro kendo onge. Okay. Tang'o momiyo uchumi no grow. Koro samoro gitiyo go for fear mongering. Tene ni yuko wago mondo watimre nade. Wabed gi pesa kata overtax ourselves mondo uchumi dhi marach. To ka uchumi dhi marach tiringo kanye, idhi ira IMF gi World Bank mondo mi pesa. Gibe mano hala magitimre nade, magiloko. Report gi masani ayiego. Mokwongo ok na yiego. It was emotional. Mar Moody's mokwongo. Mar Moody's mokwongo mar July last year, it was emotional. Masani nyiso ne uchumi dongo. Lakini gima ginyiso imbi yeno uchumi dongo kaka CPA. Gikaka gik moko den resa ni kawatika kabisa. Okinyal pingo statistics. Statistics kata research is a scientific method. Gin yore go mag science mitiyo go mondo timre nade. Iwacho ka motelo ni moko nitie mibuoko godo ji. Kaka mokwongo mane gimiyowa mokwongo. Donge men scientific. Ng'omo mi nyalo tiko de buogo ji. Ma samoro nyalo mondo kuigo chunji. Much was speculative. Suddenly they have relied on our data. All right. So this is more scientific than the other one. Mimi wacho ni macha was emotional. Na ni chwang moro ni ang'omo miyo jogi oko pass gini to nitie gimoro mabende ono atimre nade. Mane wage atokan. Yakoro mogi weche mag omenda kwa chako go mbaka gi krum nikech kata in bende ma in gono ok ema ne dwaro to midwaro bende pok iyudo. Podi menyo mondo yud ma moro ewi ma in gono. Mane kaka en geno mar dongruok mar piny en ni kaka piny ochopo sani kinyo bedo moingo mano. Kaka odhi chopo kanye ni nyaka in bende gwonye matin kata gwelie matin mondo in bende gol matin ma in go. Jakora mogiro kamano ne CPA Zaki Masiro kachiel kod in bende miketo wang'ira mogi TV duolo chopo gi kanyo nyinge George Batielo Trevor Mbija oriti masani.
Fisher and win big with the WRC Safari Rally 2025. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Rev Fisher and feel the roar. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protection.